mar wach en Sikunde yawo kawuono. Nitie jogo madok e skul kiny, kata kamano odiochieng' ma kawuono wadarango ni jonyuol koro ka ochopo kinde ma koro gichomo e sikunde. Mano e gimomiyo wantiere ka marango ni jonyuol nitiere gi thuolo mane e kinde gi duto ma nyithindgi koro dok e sikul kuom thuolo maromo jumbe 9. Mago jumbe 9 mag dhi bedo e sikul. Ka koro sani en yepo mag Sikunde. Iyawo gi ayango odiochieng' ma kawuono nitiere kuonde mopogore opogore ma wadhi bedo kacha bende ka warango ni bus wacho ni kuonde kata tesende mag nyamburko mopogore opogore pacho kama nyithindo dhi kacha ka idhe nyamburko kadok sikul ikruok gi chalo nade. Gima nyaka wakoni nyalo konwa kata sani kama wantiere live e Facebook kacha ni e kinde mani yepo ang'o gini mani dok gago sikul, ere kaka ni yudogi, bende ni yudogi e yo moro mayot. Sani nengo mar ngima moidho, ere kaka iyudo chal mar wach, ngima sani oridore yo machalo nade. Wantiere kod jalony e wechego mag somo ma bende en achiel kuom jotelo mag NAT ma bende nitiere e county ma Kisumo, mano e sub county no ma Kisumu East. Wadhi twak kode mondo mi okonwa ni gik mage matimore kochopo nyaka sani. Mana kama sharono ng'a ochope, weche mathoth timore. Tayenyo odiochieng' ma kawuono e chenro ni mar mbako romo osekalo mana dakika 35, wada mana rango ni gik mage bende matimore e alworawa. E chenro mar mbako romo mago e gigo mwada bedo kaka warango. Ka motelo ne mago, gigo ma koro wada miyo pek gin mago ma wanyalo wacho kacha ni adieri. Mae gi mae osebedo ka dhi nyime. Ere kaka inyalo losgi? Sekta mar somo ochomo kanye? Bang' dweche maromo wacho dweche 2 gi jumbe moko kata juma achiel mantiere wiye kanyo, nyithindo dhi bedo ka timo penj. Tam ni dhi bedo ka rumo. Tam ni korumo tiende ang'o? Mano nyiso ni chenro mar somo mar CBC bende dhi yudo ka put ma jatend piny Kenya manyien mano William Ruto dhi bedo kata koketo. Mano task force marango ni bende CBC no osebedo ka theko kotiyo makare kata oyo. Mago duto bende wadhi rango odiochieng' ma kawuono ni bende ka wachome. Tamni dhi chalo nade ne jopuonj. Wan gi hawi okinyi ma kawuono ni mar wan gi jal ma bende osebedo e sekta mopogore opogore mag somo kanyo bende mano ham owido. Inya mana kono wani Kisumo uchiew nade, chenro ma kawuono Sikunde yawo to Kisumo kanyo yawe yo machalo nade. Ponono win ise yepo koso poki yepo machiegni. Erokamano ahinya, oyawre ahinya kendo amoso joramogi duto ni oyawre uru. Ago erokamano kuom bedo koda e radio e TV Ramogi kendo adwa wacho ni amor kuom wachni. Wase yepo kendo weche mag yepo dhi mbele maber kendo Sikunde oseyaw ng'enygi waneno ka jonyuol wuotho koni gi kon karingo tero nyithinde Sikunde. Wawinjo ka giywak ka gin gi midhiero ka giwacho ni ok osebedo mayot ahinya negi kaluwore ni higa ni wasebedo gi tam 4 e higa achiel ma ok osebedo higni mamoko. Kuom mano gin gi midhiero mag pesa, midhiero mag saa kendo giywak mokalo ahinya nikech uchumi bende okethore. Koro wawinjo ka weche mag CBC bende wan godo. Kaka jopuonj wasebedo ka waywak. Gima waywago en nikech CBC en curriculum manyien kendo en yor somo mwarwako. To gima waywago en ni ok osebedo mayot ne jopuonj kaachiel gi jonyuol nyaka bende ne nyithindo. Nikech mokwongo wasebedo gi saa machuok ahinya. Saa osebedo machuok kaluwore ni higa ni wasebedo gi tam saa 4 e higa achiel. Mar ariyo, jopuonj wawegi ok waseyudo tiegruok maber ahinya kaluwore kod somo mar CBC. Akwayo ni kadeber to do mi jopuonj thuolo mondo tiegre motegno mondo mi kakoro wadhi timo gimiluongo ni implementation to atimo implementation maber e CBC. Tiegruok motegno ni kanyalo manang'adi kapok idhi e thuolo mar adek. Tiegruok motegno ni tiende ang'o? Nikech nyaka sani nitie jopuonje mosebedo kata ka yudo tiegruok e wi CBC. To e wi CBC ni bende kochopo sani gin gik mage minyalo wacho ni tiegruok ma kamae biro bedo kacha ka konyo ka koro gichomo tam ma koro gidhi bedo kacha tam mar 2. Hello. Anyalo winji e yo makare. Anyalo mana kona ni nyaka sani gigo manyalo bedo kanyo ni timore e sekta ni mar somo ahinya mano mara CBC. Gigo manyalo bedo kacha ni timore. Wacho ni wach tiegruok. Jopuonje onego bed ni tiego gi e yo machalo nade e thuolo ni duto makoro giikore ne chako tam machielo ponono kata ka sikunde mag sekondar mag adundo dhi bedo kanyo ka chakore idhi timgi e yo mane? Erokamano ahinya.
adwa wacho ni kaka ung'eyo kendo wang'eyo jo Kenya duto ni kanye okel wach mar CBC jopuonj osebed kimiyo tiegruok mar juma achiel ndalo adek kamano aparo ni tiegruogni pok oiko jopuonj maber ahinya mondo mi orakre motegno gi weche mag CBC. Akwayo ni kane ber to mondo sirikal owuog oko motegno mondo mi otim campaign maber kendo mi olos tiegruok maber ne jopuonj mondo mi gibed equipped maber maka gidhi e weche mag CBC to gidhi ka gitegno. Wang'eyo maber ni nitiere CBC nigi gik mang'eny kendo gik mathoth ahinya nikech en gi weche mag practicals mang'eny mamano en gima ber ahinya. To ka ok otim tiegruok e yo motegno kata e yo maber to wadhi yudo ka gik ma wadwaro ni mondo tim ne nyithindwa kaluwore gi curriculum manyien ok bi timore e yo makare. E gigi duto mantiere en thuolo mar somo odhi bedo e yo machalo nade. Mano kelo e point machielo makoro darango ni sikunde duto ka koro yawo odiochieng' ma kaun tarik 26 yepo mag sikunde tarik 25 mano dwe mar 11 kanyo madhi bedo kiloro sikunde go duto kae to toke kanyo penj gi duto chakore. Bende ikruok ipan dhi bedo makare e thuolo mag jumbe 9 ma jopuonjre dhi bedo go kachiel koda jopuonjgi. Erokamano. Adieri makende en ni igni mosekalo wasebedo ka watiego nyithindo e jumbe mang'eny e tam ka tam. Tam mokwongo bedo jumbe 14, tam mar ariyo bedo jumbe 14, tam mar adek bedo jumbe 12. To kwang'iyo higa mar 2022 to ayudo ka wang'ni watiego nyithindo tam mokwongo jumbe 10, tam mar ariyo jumbe 10 kendo tam mar adek koro wadhi bedo gi jumbe 9. Maeri nyisowa ni wang'ni wabedo gi thuolo matin ahinya mar tiego nyithindo. To adwa go ne jopuonj erokamano nikech jopuonj osewuok oko kendo osekawo thuologi makende ma gisetimo gimiluongo ni extra classes mondo mi gitieg nyithindo odhi otim penj. Challenge maduong' ma wan godo en ni higa mar 2022 en higa ma idhi tim penj 2 e primary. Wadhi bedo gi CBC e klas 6 kaeto wadhi bedo gi KCPE e klas 8. Maeri osebedo ka okomiyo jopuonj tich mayot ahinya nikech wahiko classes 2 madhi timo national exam. Koro wagone Nyasaye erokamano kuom thuolo mosemiyowa mondo watim tijni kendo wasebedo kwa time gi chunywa duto. Akwayo mana ni jopuonj odhi mbele kendo mi otimo gi jingo duto mondo mi okony nyithindwa nikech maeri e generation makiny. E gigi duto matimore iwacho kanyo nitiere achiedh nade maponono ukale iko jopuonjre klase 2 madhi bedo kacha ka sudo nyime mondo dhiye e klas machielo. Ponono jopuonj bende nyalo bedo ni oyudo olo machielo kata ka ugone Nyasaye erokamano kuom tayo e thuolo gi duto. Olo ma jopuonj osebedo ka yudo higa manyien onyalo bedo mopogore e yo machalo nade. Erokamano. Agone Nyasaye erokamano nikech osemiwa thuolo. But adieri makende en ni ok osebedo mayot nikech iko classes 2 mag penj e thuolo machuok ma wasebedo godo e higani academic year mar 2022 ni ok osebedo mayot ahinya. To agiman go gadieri ni jopuonj osetiyo matek. To gima dhi timore higa manyien wadhi bedo gi normal calendar. Calendar dhi duoge wang'e mar somo kendo aparo ni wadhi yudo thuolo maber mar mondo mi wadhi mbele kod puonjo kod tiyo kuom nyithindo ka waikogi mondo gidhi mbele gi sombgi. Ponono ka uyudo thuolo machielo kata mar yudo twak kod jatend migawo madhi bedo ka donjo manyien. Ponono ka George Magoha dhi nyime kaka jatend migawo mar somo kata kiro jatend migawo machielo mar somo. In kaka jatelo e riwruogno mag jopuonj luongo ni NAT. Ng'anyo osebedo kata ka timore kinde malach kendo ka ponono un bende udwaro mondo mednu osara masani nyaka jod bura bende dwaro jite dwa mana mondo medgi omenda mabalang' mantiere ka gi kacha. Jopuonje mantiere kuonde moko miwacho ni delocalization cha daro jopuonje katero jopuonje kuonde mopogore mondo gidhi gisom kata gipuonji chenro makamano. Ka irange kako entie jatend migawo manyien madhi biro mar somo en ang'o madier kone mondo time mopogore gi gini mane Magoha otimo. Erokamano. Wach mokwongo en ni weche mag union to ka dwa wacha ahinya nikech wan gi jomi luongo ni official spokesman ma en the executive secretary ang'eyo ni obro biro ka kendo obro lero kanyo motegno. To weche mag delocalization, weche mag kaka somo mar CBC dhi timore to anyalo wacho niya delocalization osebekelo midhiero ahinya kendo jopuonj wawinjo ka ywak
kata wan mantie diere kani am a victim mar delocalization. Wayuak ahinya nikech iterowa kuonde maboyo ma how tich bedo matek seche mamoko. To be ok waluor nikech wasebedo kwatime. En mana ni ne wagombo kwayo sirikal manyien ni mondo ka giyie kaluwore gi weche manyocha gichiko wa ndalo manyocha wa campaign ni mondo wach mar delocalization ni oduok chien mondo mi japuonj oyud thuolo maber kowuok kuma en go comfortable kodhi godo tich. Mar ariyo akwayo ni mondo wach ma wacho mar tiegruok mar jopuonj mondo sirikal manyien kadonjo to ng'e ni mondo tiegruok mar jopuonj otime yo makare mondo mi jopuonj obed gi skills moromo mar handle CBC. Mar adek nyocha wawinjo ka jatendwa masani Mheshimiwa Dr. William Ruto nowacho maber ni odhi loso task force mondo mi ong'i CBC ni mondo ng'i kaka inyalo gundhe, inyalo lose maber mondo mi odonj kodwa maber. Akwayo ni sirikal manyien otim mano mondo mi omany stakeholders duto nikech wang'e ni education is a very big sector man gi stakeholders mang'eny. Omany stakeholders duto mondo som pachgi mondo yud ni to ang'o minyalo timo mondo mi CBC ni olose makare maka koro okele ne nyithindo to serve the need mar nyithindo ma Kenya. E chenro ma kawuono mwagoyo mbaka gi oganda, nitiere oganda maneno ka nitiere gwenge mopogore opogore, nitiere ka Elisha Odhiambo mano wuod Asemo Nyagoko, okwayo hawe maber ne jopuonj kod support mano Nyagoko. Mano ka nitiere kanyo kwayo hawe maber ne jopuonj kod support staff madhi au skul odiochieng' ma kawuono. Charles Odhiambo Luoch bende oro ote mare kanyo, owacho neno chenro e yo makare. To gima chielo mwacho ni yawa mano Sevian Otieno, yawa nyithindo iriembo e sikunde. Mano gima kela ka, nengo mar ngima oidho. To in kaka japuonj, in bende ng'eyo ting' ma jonyuol nego kachiel kod jopuonj. Riembo nyithindo e sikunde. En ang'o makelo ma? Tere kaka inyalo los e yo makare mondo jonyuol bende oneni adieri kata kolor sikul e thuolo mar ndalo 10 kata ndalo mag jumbe 2 wayudo omenda moromo kata kokoromo jopuonj mondo we nyithindo bede sikul. Riembo nyithindo e sikunde owakanye tinyalo tieke nade? Erokamano. Wang'eyo ni sikunde wa moloyo mag secondary gin gi depend wholly on weche mag fees. To wang'eyo maber ni nyithindo dak kuno kendo gichiemo. Adwa wacho maber ni to ka sirikal ok omiyo sikunde pesa e samo winjore, to janyuol bende pok ochulo pesa e samo winjore, wabiro bedo gi condition ma ni nyathi koro ok nyal dak e sikul ka ok ochiemo. Maeri chuno ng'eny jopuonje mondo mi oor nyithindo dala. Ok waluonge ni en riembo, waluonge ni oro nikech janyuol ong'eyo responsibility mare mar chulo fees. Koro en ni ka waoro nyithindo to nyithindo dok paro ne jonyuol ni responsibility mare mar chulo fees cha pok nyotimo. To gima wang'eyo en ni wayudo ka nitiere jonyuol mang'eny mabiro e sikunde kendo wuoyo gi jopuonj kendo winjore gi jopuonj ka wacho ne jopuonj ni jopuonj chalo kama, to kochopo chieng' ma kama tabiro timo kama. Ka janyuol nyalo timo kamano kendo girito winjruok ma gitimo gi japuonj, taparo ni wach mar riembo ni ok bidhi mbele. Wang'eyo ni ochumi rach kendo piny tek ne ji duto. Kako tek dala bende kako tek e sikul nikech ka onge minyonge minyalo pidh godo nyithindwa to kata kaka nyithindo yud chiemo onge. Mar ariyo e weche mag CBC wan gi gik moko matindo tindo midwaro mag practicals. Gik practicals gi waoro nyithindo matin mondo mi gikonywa kaluwore gi jonyuol, winjruok gi jonyuol ma osetim mondo mi gikonywa mondo nyithindo gi otim practicals. Koro gin to ok riembgi ahinya nikech primary to wayudo ka riembo onge sani nikech en somo miwacho ni free primary education. Koro secondary ema wayudo ka oro nyithindo dala bedo mang'eny, to primary to waonge gi wachno. Ka wantiere gi nyithindo mawuok e klas mar klas auchiel bende ganyo grade mar 6 ka gidhi kanyo nyaka grade mar 7. Piny ma ka itimo kendo secondary mar adundo kacha nitiere wach makoro jonyuol nyalo bedo ka penjore. Jopuonj bende nigi tiegruok moromo ponono ka gidhi chopo takweda ma gidhi bedo ka giyudo kuom jok moko gin mage e thuolo makoro gima girito golo en fuo mantiere wi nyithindo kendo mano gimomiyo ji dhi sikul mondo fuo ma kamano bende odog chien kata orum. Gigo duto
bende ikruok osetim makare gedo mag sikunde gi bende kama intiere ponono kata ka intiere Bomet e yori mar tich kaka japuonj bende neno ka itimo gidero makare manya romo nyaka dwe mar 11 ka itimo penj makama joyud ka sikunde gi oikre jopuonj oikre kachiel koda jopuonjre bende matimo penj makamagi ikruok ni en ji te bende en kare nyaka sani. Adwa wacho ni ikruok dhi mbele kendo wang'eyo ni sirikal ne osegolo pesa kendo gero classrooms. To adwa wacho maler ni e sikundewa mag boarding school wadhi bedo gi challenge maduong' nikech ka wakawo nyithindo ma dhi e klas 7 gi to wachako wakawo nyithindo modonjo form 1 wadhi bedo gi miluongo ni double entry. To double entry samotimore e dining kata mana hostel dhi bedo a challenge nikech mondo mi sikul obed gi double entry onego bed ni en gi facilities moromo mar rito nyithindogo. To gima waneno kadhi mbele en mana gero classroom achiel e sikul ka sikul. Miyo chuna wacho ni pok wachopo e okang' ma onego wachopie mar ikruok mar timo double entry e higa manyien. Mar ariyo, jopuonj ne waneno ka jopuonj obedo trained mag secondary kendo adwa wacho ni training manyo timnegi kaluwore gi gima dhi mbele ok aneno koromo ahinya kendo adwa kwayo mana ni mondo mi training odhi mbele mondo oik jopuonjwa motegno maka koro nyithindo biro to wabro embrace gi kendo wabro puonjogi maber. Mar adek, wang'eyo maber ni nyithindo madhi e klas 7 e junior secondary gin nyithindo ma pod tindo nikech nyithindo ma klas 6 gin nyithindo ma johigni 12. Nyathi ma jahiga 12 kitero e secondary kama odhi rade gi nyathi ma ja klas 12 ok dhi bedo mayot ahinya nikech jahiga 12 especially manyo dak dala, most of our primary schools gin public day school to wadhi yudo ka koro gidhi e boarding school. Nyathi manyo e day school e klas 6 manye pod ong'iyo gi janyuol ka koro ikawo titere e klas 7 e boarding school kuma odhi rade gi nyithindo ma johigni 17 waneno ka nitiere challenge kanyo kendo adwa wacho ni gik moko biro timore ma ok ber ahinya nikech wabro yudo ka there will be a lot of influence nikech nyathi ma jahiga 12 pok otegno ahinya mondo mi obed gi paro mar kwero jahiga 18 ni maeri to ok gima ber to maeri en gima ber. Koro aneno ka nitiere challenge ahinya ma jopuonj wadhi bedo gi tich matek kuom tich ma gidhi timo mondo mi gibed ka girito nyithindogi e secondary school. Mana kamano nyakora moge jwang wantiere kae kod wendo man bende ne achiel kuom apisas mag NAT mantiere kaunti ma Kisumu East kanyo kama intiere komiyo wachal mar wach yepo mag sikunde nitiere karka kendo nyaka sani ote mage mantiere karka. Lilian Awuor nigi ote mare kanyo kama chielo bende wan ka gi Abongo Nyakwara Sampoda wacho ni Kayole Junction Ramogi TV nenro malera ahinya. Sam Jakom wacho ni Kayole Masimba asedonjo an kanene owacho ni adok chien owacho ni nyachielo njugu koda omena owacho ni kasto ating'o otungu mowang' owacho ni mago bende gik mantiere kanyo bende noting'o kodhi sikul gimane mit mokalo mane kako ite kanyo ngimane mit. Injinia Lazaro Kanyamboko bende wacho ni ni nang'eyo ni gik ma kamae ne jo Kenya Kwanza wacho ga ne gin mana campaign gimmicks kendo wacho ni lokruok mar education sector owacho ni dhi bedo mana kata kaka gigo ma jo siasa matiyogo nyaka gi involve stakeholders mag timo consultation e yo makare. Erokamano ahinya. Ote machielo mantiere kaen mar Samo Pio ma wacho ni Nyasaye otagi maber e tam ni mar adek to daher mar kwayo government mondo we junior secondary odong' e primary school mae mondo mi gisome eka gibigirewre gi jo high school ka gichopo e senior ni mar pod wacho ni giyang pod gitindo ahinya onego bed under parental care. Mane request mara to the government. Joel Onguku wacho ni tich ler. Dosi Owen Boga mosna mwalimu David Mugo mano ema omosi ka entiere mamboleo posho. Erokamano ahinya. Wantiere ka bende kod japuonj ma bende nuwendo wa okinyi makawuono wach mari mogik okinyi makawuono mano hamo wido ka entiere county ma Kisumu. In kaka jal mantiere kacha jakanyo mar NAT kachiel kod japuonj weche mage ma inyalo chiwo weche mage ma inyalo jiwo go nyithi sikul e kinde mag yepo kachiel kod jopuonje e thuolo mag dhi bedo e klas kuom thuolo mag jumbe 9
ka gintiere mane skul. Wach mari mogik kachiel koda ote mari ne sirkal kata piny owacho sekta mar somo en mane? Erokamano. Adwa yie gi ujumbe misomo mogikno. Adwa kwayo ni nyithindo madhi donjo e junior secondary pod tindo. Ma sirikal kano yie to onego wegi gibedi e primary school. Mondo mi ka gichopo e senior secondary aka giriwre gi jowetegi e secondary school. Wacho ni motelo ni nyithindo gi pod tindo kendo hikgi pod tin. Ka wariwo gi johigni 18 wadhi bedo gi midhiero. Mar ariyo, adwa kwayo jopuonj. Wang'eyo ni wan gi tich matek kaluwore ni tam tin to waiko nyithindo kidieny 2 mano klas 6 kod klas 8 e timo penj mar KCPE kod mar CBC. Akwayo jopuonj ni wamedu tiyo motegno walosuru nyithindogi. Responsibility mar japuonj en ni wa make sure ni nyathi waloso. Omi nyathi e lweti mondo mi los nyathino. Awacho pile ni nyathi komi to nego bed ni ng'amigolo tok mano bedo nyathi ma ong'eyo somo to ong'eyo ndiko to en nyathi ma responsible in the society. Gima important ahinya, gima anang'iyo ahinya ni to nyathi ma wuok e lwedo mar japuonjni o nyathi ma dhi bedo nade e society modhiye. Be odhi fit e society koso wagolo ng'at ma ok bidonje e society maber. Mar ariyo, komi nyathi puonj nyathino, awacho pile ni japuonj mapuonjoni, japuonj moro nopuonje kendo japuonj moro nokawo sane kabisa molose emomiyo koro losore japuonj. Omiyo nyathi ma koro mini bende ok wang'eyo ni odhi bedo ang'o in future. Koro walosuru nyithindo gi chunywa achiel, wariwre uru lwedo mondo mi wane lit ne nyithindwagi. Nikech ma e society makiny, magi dakteche makiny, magi jopuonje makiny, magi all profession wuok mane class ma intiere no. Koro jopuonj adwa jiwu ni mondo wakonyuru nyithindwa. Adwa gonwero kamana ahinya kuom tije musetiyo kuom nyithindogi kendo wajiwre ajiwa uru mondo mi watiek kodgi maber. Nyaka moko mantiere classes machien go bende waikuru nikech gimbe gibro chopo. Mogik adwa gone nyithindo madhi timo penj. Adwa wish gi best of luck and I want to wish them success. Akone gi tim motegno kendo gi make sure ni weche mosepuonjgi, gik ma jopuonj osepuonjogi, gimake wigi maka gidhi e penj to kik penj buoggi. Ji osetimo penj kendo ji osekadho penj, ok gidhi bedo jomokwongo mar timo penj. Gibed gi chir kendo gitim penj motegno, gikal penj, gidhi e secondary maka ka gin nyithindo moikore. Adwa wacho ne sirikal ni jopuonj tiyo tich matek. Kendo gin bende giseneno kaluwore gi talam manyien manyokel mar CBC to K844. Koro wach mar union ta asewacho ni ok adawuoyo ahinya. Wan gi spokespersons mabiro wacho wechego kendo gibiro wacho gimoriere. Erokamano. Erokamano ahinya mano japuonj kendo jakanyo mar NAT Ham Owido. Erokamano nyakuno thuolo matwa kod Ramogi TV. Okinyi makawuono e thuolo mane wantiere go kinde saa 4 mar okinyi nyaka saa 5 makoro sani odong' dakika 3 to watieko. Erokamano nyaka wakwayo ni hayo maber kinde ma Sikunde yawo gi jogo duto ma itiyo go kanyo e kaunti ma Kisumo. Hayo maber kendo puoch gi pak kuom tich makare ma otimo. Nyakwa Ramogi Jwang'do koro nyaka kanyo watieko. Nyinga Cleophas Luoche Lo Sharon Ong'ao mane wan go kinyi makawuono kod jowa duto mane ntiere kae. Joyce Oduor kinyi wantiere go kawuono kawo mano yo matin. Sikunde yawo akiano yawo sikul ang' opono odiochieng' makiny. Nyasaye mondo oritu nyaka odiochieng' machielo kwa biro romo oriti masane.